gikone lendo ni obiro apoya. Kendo lendo ni obiro ka ok in gadieri ni nitie ikruok osetim. To kendo kichak ing'iyo to gikone nitiere kidienje ma samoro kare wich nyalo wilgo nikech kaka ng'ianena ja Kisumu Nyalenda makoni koro jok manigi ng'ol kata nyithindo bende manigi ng'ol ma bende nantiere tabu aina ni ere ikruok moseketnegi. To kar apoya ni ting'e ni kata kobedo piny to koni to nolande nyoro to kawuone ka piny oru. Matiende ni ikruok omiyo jonyuol odiochieng' achiel nikech kiny be giketo ni en holiday. Kato wan kaka dwen ing'e ni sabato no bende koro onge odiochieng' machielo mwanyalo bedogo mondo waikre. Omiyo apani kanyo to akia ni gimomiyo na okete ni mondo mi oru kama. Kiwacho ne janyuol gima chako wuok kuom jopiny ma mano to wanyalo verify. Kiwacho ne jonyuol ni gini oter mbele nyaka chieng' ni nyisu. Adieri ok onego bed ni nyisogi ni koro en kiny. Onego bed ni nyisogi kaluwore gi ripode mwayudo gi ikruok bende ma wasebedogo nikech gini waneno ka in the next 2 weeks chal ka gima wanyalo yawo sikul. Koro wadwa ni mondo mi county kata sub county coordinators gitimuru 1 2 3 magi kama koro gimbe gidhi magirad kata gi jonyuol mantiere kuro. To gadieri kuonde ma skunde mamoko ineno ka nitie skunde adieri ma nyalo bedo ni gin gi thuolo ma ginyalo chako. To king'e ni to jopuonj man kanyo nikech jopuonj nche dhi holiday. Kato tinde ok jopuonj duto te a kanyo to ndaere ni bendo ng'adore. To kata kamano ting'e ni seche ma skul moro ntiere gi facilities go dhi mbele. To nyithindo mamoko ma bende noywer ma kuonde gi onge. Ing'e ni gimbe gin nyithindo ma onego bed ni ing'iyo ni to mano emomiyo a period maber nyalo miyo the officers mag education kanyo koluwo tudore gi jopuonj. Agena ni jopuonj onego kete chuny ka, e chuny planning ni. Ka giluwore gi jopuonj gi jonyuol, ginyalo winjore ni kaka koro kaendi. Area ni te skunde 3 okethore, to skunde ma wan go 2 man kagigi. Jopuonj gi ere kaka unyalo biro yude tipo moro mondo mi somo no dhi mbele. Nikech adieri curriculum, kopo ni wadeko godo ahinya to bende ohinyo ahinya. Neno kaka Corona nyicho hinyowa. But the good thing ni Kenya nigi strategy ma nyicho konyowa e catch up. Matiende ni wabiro machiegni watieko. To Cleo imbing'e ni inemi chaki paro no to kendo wadhi mbele. Nyithindo mineno nyicha Corona winyo. E nyithindo masani dhi timo KCSE. Nyithindo go wuoro ni to gin nolemne gi lemo mane. To thoth gi bende nonyuol kinde mane ntiere koko mar yiero. Koko mar post election violence emonyuol gi. Moko nyuol e kambi. Moko nyuol kure. Nyithindo gi koni jo Kenya ni kantiere report moro manokel ni Truth, Justice and Reconciliation mondo mi ji okware ng'uono. Apa ni nyithindo go deserve. Onego kwagi ng'uono. Erokamano nikech mae lot moro mantiere. Gintiere sikunde kendo moko kuom gi bedo kata kariera kod jowetegi kochako juma manyien kendo gin gi paro mopogore opogore kotenore kod chenro gi magiepo manyaka sani bedo ka dhi nyime. Ageni kapok ayudo thuolo mar rengo kamachielo nitie omenda maromo $1 billion morino kal mondo los sikunde mokethre kama. Gitim nade iwacho jood buro bedo ka ywak ni pesa ok bi ga dichiel kata bedo $1 billion idhi gole dichiel mondo mi los skundegi ipani ni gimoro ma dhi nyalore koso dhi bedo gimoro mabor podi madhi na kwate kwanani. Cleo we mondo anyisi ni Kenya ka wan gi chuo ma nikech gin ng'eny ma gin e telo to